TV. Weche machielo nyakoro magajuang anyuola mar mane en jatend piny Amerika Barack Obama modak e gwenge ma Karachuonyo ogolo duondgi oko ka gikwayo Barack Obama mondo chopie gwengego kendo ochiw luor mare e liend dagi Asha Akumu kaluwore gi kido kod timbegi. Obama limbe mage pacho ka osebedo kadhi alego kogelo kanyuola no koro lieko ni gundo Obama hie en gwenge ma Karachuonyo kama ne oike dane higa mar 2004. Joiso duor nigi ler mathoth mar ywak jogwenge makuur. E gwenge makuwuor e kar chung od bura ma Karachuonyo, waromo kod Amiro Rinda kod owadgi Razik Salmin e bath lien mamagi Asha Akumu ka gitero lamo mar okinyi. Asha Akumu e min Barack Obama Senior ma en wuon mane en jatend piny Amerika Barack Obama. He spent most of his thoughts in Alego. We had a stepmother, Sarah. Sarah passed on some times back. And he used to go there, get any resource that he could get to those people, avoiding the real grandmother. You know, that one was a step-grandmother, but this is the real grandmother. Katobedo ni Kenya Asha Akumu kulusino ba kethore, anyuola go podi neni gituro kamchegni. Ka otamne Barack Obama, mi ode Michelle, ede e limbe margi mogike gwenge go podi nitie. Wanataka yani hata wakati bado walikuwa bado wako hai, alikuwa akisema yani akiaga ashike tu pale mama yake atashikwa, yani akae na mama yake karibu naye. Kwa kimila ndiye alishindwa kushikwa hapa na mama yake, kwa maana Wajaluo kimila yao walisema pana, mtoto hawezi kushikwa huko kwa mama mpaka ashike tu kwa baba yake, male biero ilimwagika huko. Sasa ndio tulisema wacha tupreke. Akumu kwa kweli si kwamba alikuwa ni mama ambaye alipenda mambo ya siasa, lakini alipenda mambo ya Mungu kabisa. Wakati nyingi alikuwa akitoka hapa mjini kwenda kusali Kindu, alikuwa akipitia hapa kwetu nyumbani kila Friday. Alikuwa ni kama mcha Mungu kabisa, na alikuwa ni mama mpole, wala hana neno na mtu. Jodago magwenga makuwuor e kar chung od bura ma Karachuonyo koro nigi geno ni jatend piny Amerika machon Barack Obama biro winjo kwayo margi kendo biro yango gweng'no kaka gunde hie. Joiso duor, Ramogi TV. Kwaya hon binya